porwane kwayo motende gi weche mag ng'anyo kamane riwruok mar imams kaachiel kod jodolo mag Kenya ka CIPK dwaro ni kweth mar Azimio we ng'anyo kaka yo mar chiwo luor ne dwe maler mar Ramadhan ma chakore jumani. Ka giloso e boma ma Mombasa, jotend din mar salaam olero ni ng'anyo ma ichano tim wuok tich ka wuok tich biro kelo ng'ikruok ne Jo-Islam e kinde mag lamo kod tweyo. Poni tulo oluwo ng'anyo mag Jo-Azimio kaka nyotimore e bombe moko odiechieng' manyoro. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi onon kwayo mag Jo-Azimio mondo girom e wach manyalo keto kwe ne jopiny duto. Hivi sasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni matarajio yetu kati ya Alhamisi na Ijumaa tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani anawafunga mashetani wote na maibilisi ili binadamu waweze kufanya ibada bila ya tashwishi yoyote. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale waandalizi wa maandamano kwamba waheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. There must be a better way to approach the problems through proper approach and dialogue, instead of resorting to jungle law, thereby hurting people and our country's economy, which is counterproductive. We must therefore not be swayed to follow a path that will take us backwards instead of advancing forward. We urge all those antagonists who have followed the violent path to go back to the drawing board and put the lives of Kenyans above self-interest. Erokamano nyakura Ramogi kumkete Ramogi TV akawa yue marwa mokwongo.